Biro tiyo kamoro achiel gi laktache mag piny Turkey e yor bero thieth e kauntino. Orengo mane wuoyo e seche manowuotho gi laktar mar piny Turkey Abdulhamid Yilmaz e osiptal maduong' ma Siaya owacho ni tiyo kanyakla gi laktarno biro chiero kendo kelo gige thieth e kuonde thieth ma Bondo, Gem to gi Ugenya. Orengo manoten kod jalupne William Oduol omedo ni gigeto keto tenge omenda maromo siling milion 50 mar bero osiptal ma Siaya. National government had another plan. The one which was flagged off was the first. The second one should be here next week, and the third one within 3 weeks. These are ambulances. You know, the things that you've been seeing here, they are not ambulances. They're just motorized wheelbarrows. But these ones are ambulances because they are moving ICUs with everything that a patient will need. That's very quickly to work here, to transfer technology, to transfer knowledge, and I think the Siaya people deserve a better health care, and I hope Siaya will be the model for the Kenya, for the region. Jolupo ma dho wadh nam chumbi koro yudo kony.